Mayo jopuonjre 200 manotimo penj gi mag klas 12 higa mokalo koro nyalo chako chwalo kwayo mag gi mbui mar KUCCPS mar donjo mbalariany ma pacho ka. Jatend migawo mar somo Julius Migose kinde mano yuore nyasi mar sidho jopuonjre ogudu e kar tiegruok manyeri National Polytechnic oyango ni mbui mar KUCCPS biro dong koyaw ne jopuonjre nyaka tarik 30 mar dwe mar Ang'wen higani. Jatelo no bende opuoyo doho mar apil kuom yiene sirikal keto e tim chenro manyien mang'iyo kaka ichwalo omenda e mbalariany ma pacho ka. Through the storm, we fashion a beacon of knowledge. And that of our graduates. This year, there are 305,223 vacancies available in both public and private universities for these students. Out of these, public universities have a total capacity of 245,495, while private universities have a total of 59,728. The portal will remain open for the entire month of April to allow all eligible university students who have qualified to make their applications.